sama ji okia kuma en be onego kawnegi ondamo mar chik, nikech seche ma ng'ato biro iri momiyi $20,000, $10,000, $3 to kipenje kata ni pesa no akanye, ting'e ni Musache rom kama, ting'e ni onge ohala manyalo miyi $20,000 migolo dichiel kamano. Dong mano chalo ng'ama dho ngere luongo ni accomplice. In ng'at ma oyie gi kuo matimore kineno gi dhi tek matin ok ang'eyo, nikech ng'eni kata mana pesa ma Krista golo, wakia kumoe, wakia mwandu kaka oloso mwandu ne. Ng'ato ma ohala nyalo kelo ni $1,000,000 kuom ranyisi e kanisa. Ting'e ni ionge kod picha ni ohande no kelo nega mwandu marom nadi. Oromo golo $1,000,000. Igeni chono ni koro wadhi dok chien mondo wago tarubini ng'ato ni driver mogolo 50,000 ni romre kode. Kanyo dhi bedo matek matin. Kamone ngwachak go en keto chik ni pesa miluoko e kanisa ok onego bedie. Mano luwo kod gik moko mang'eny mang'ero ni samoro wawacho to ok tim, mar yango kaka iloso mwanduni. Mwanduni gi iloso nango. Ok inyal bedo jaod bura machamo $1,000,000 tae e dwe achiel ka wago tamsi to igolo e arambe $20,000,000. Jokama kata ka in e tajiri marom nade ok nyal timore. Gimomiyo nyaka wang'e ni pesa ni gin pes mibadhi, pes kuo, pesa maricho. Ok gin pes ni migolo ga gi chek kata mioro e bank kowuok e bank. Gin pesa moting'o gunde to twe. Gin pesa turi, pesa migoyo goki to turi kiwuotho. Gin pes mibadhi. Kakoro wadhi mbele, Reverend.